Kamachielo nyakora Mgajwang' anyuola joka Jaramogi koni ok gimor gi weche ma jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua osebedo kapuse wi jatend riwruog Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Kane oloso gi Ramogi TV e alap mar ndeke ma Moi Mombasa, Seneta ma Siaya Oburu Oginga koni wechego gin mago matemo buogo ngima Raila Odinga. Omiyo ka gimoro marach ojuke to gibiro keto wachne e wigi. Oburu koni lweny ma Raila goyo sani e yor bago ng'anyo en mano matemo reso oganda jo Kenya mokoni noroch ratichgi tok yiero. Gino mokoni omiyo oganda jo Kenya mathoth sani kalo e ngima matek mokalo. Ok wamor gi gima jatelo mar piny William Ruto wacho kuom Raila ni en owuon oikre oikre kendo oyawo bade malach nodwa agoge nodwa gore gi Raila. To kaka dogore gi Raila to Raila to en aena raia kaka wan waduto. Ma Raila onge gi bunde, Raila onge gi tong', Raila onge gi kidi. Raila en owuok awuoka kaka jatelo mar Azimio kokwayo ni jopiny ni mondo sirikal otimnigi gik mane sirikal osingo ni dwa timonegi. To moloyo hinyruok ma jo Kenya sinyre mar ngima ma odhi malo kendo ni matek ta kaka jopiny timre otamogi. Ma eri e gima duong' ma Raila kwayo. Raila wuon onge gi wach gi Ruto kaka, kaka Ruto. Ma gimomiyo Ruto nyalo bukore en owuon nowacho ni koro e dendgi, e del gi del. Ni koro oikre ni gidwa gore gi Raila. Odwa gore gi Raila en contest mar ngum kose en contest mar ginene? Mar gwe mpira kose en contest mar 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 ginene? Mar ang'o? Amen.